Jonyuol mag jopuonjre ma owinjo donje kuonde mag tiegruok mamalo dwe manyien ochako ywak ewi nengo mar somo e kinde ma kit chulo omenda manyien chako tich ayanga. Jonyuol moko koni biro chunogi mondo mi gilok kit somo ma nyithindgi biro kawo kendo gidogie ma nengogi ni piny. Kaka Judith Mondi lero, kit chulo omenda manyien biro neno ni jopuonjre oyudo sir moko mag omenda kowuok kuom piny owacho. Omendago ibiro mana or e bengi mar skul. E chenro manyien mar chulo omenda ne kuonde tiegruok mamalo kaka mbalariany, japuonjre kuom ranyisi wanyamiye nying mar Peter. Peter ka oluongi e mbalariany ma Maseno timo somo mar accounting and finance with IT, obiro chulo omenda maromo 184 e hike ma okuongo e mbalariany, ma opogore kod chudo mar kar dak e skul. Ka ot manengone ni piny mogik ibiro chulo 14,000 e higa, ka ute mamoko mabet berberie ibiro chulo 24,000 e higa ka higa. Kinde mathoth e mbalariany mag piny owacho, omenda mar ot ichulo eka mi japuonjre ofungu mar donjo. Kuom omenda ni, pesa mar somo mano tuition fee owinjo bed 78,650 e semester ka semester mar higa ma okuongo mar somo. Ma bende japuonjre owinjo tieki ka puodhe mar timo penje giko semester. E kaunti ma Kisii, walimo rawera achiel Agustin Kiganda mane oyudo grade mar B kendo luonge timo tiegruok mar engineering. Rawera ni tiyo e puothe jodak maka mondo yud omenda mar dhi e skul. Wazazi wangu wanasema hiyo fee kwake ni mingi, haezi lipa yote. Saa anataka mimi ni change course na mimi mwenyewe nilikuwa nataka nifanye engineering. Lakini sasa yeye anataka nifanye education. Na bado ukiangalia education haoni kama atalipa yote. Lai manyien ni, japuonjre isiro kaluwore kod nyalo mar janyuol. Maonge nyalo moloyo ibiro mi sire 100% e yor sir piny owacho kaachiel kod hola. Kama nyalo gi ok rach ahinya to biro yudo sir kod hola mar 93%, to japuonjre chulo 7%. Jonyuol ywak kata bed ni thuolo to gin godo matin kende to jopuonjre gi donjo e skunde. Kamara dhi multimedia university midware dumoro chiko to kineno gima barua wacho to giyuto mwango gitim waseti gi higni mwango gi mondo wadogie pek mane waonge mwachakwa ji mudu gi pek makoro kelni. Wayune jonyuol dhi hinyore, konyeuru jonyuol mondo jonyuol oyud kaka ginyalo nyithindo nyalo somo. Nikech kokano nona to ok wadhi maber. Nona nyithindo mang'eny dhi drop out of school. Ok wane ka nyithindo dhi maber nikech dhi chalo chon. Mane ka ok iuso lopi, ka ok iuso dheri, nyathini ok som. Wang'eyo ni education en basic necessity mar nyathi ka nyathi. Nikech ka nyathi osomo nyalo yudo tich makare mondo konygo jonyuolge. To koro ka ratiro machal kama kendo koro irocho, ok dhi bedo maber koganda luo. Mbalariany duto ne omi chik mondo mi gichak rwako jopuonjre chak dwe mar 9 higani. Judith Mondi, Ramogi TV. Kawadhi nyime ni higni 25 bang' muoch mar mbom